Aparo ni kaka iwinjo karoyo wachno. Kuonde counties mopogore opogore nitie kaka watemo konyore gi jopur. Wach mar puonjo jopur kaka onego watim e seche masani apani kaka county ma Migori kwa wariwore gi Migori Farmers jo Cereal Growers Association to gi Farmer Service Centers watero training e gwenge mopogore opogore, county ma Migori, county ma Homa Bay, mondo watem puonjo jopur e gwenge mopogore opogore go kaka onego watim. Koro apani kaka iwinjo Roy wachono, gima duong' kabisa ma aneno ka jothurwa pod ongego en kao pur kaka ohala manyalo konyo ngima ng'ato. Kech kanya paro ni wareme penj mang'eny kabisa. To gi namba 2 iyudo ka sama wadhi puro, jomoko wacho mani tek na puro gimoro, kik puotha onindi. To sama puothi ok onindono, ang'o mikete to ang'o miwuokego? Mano be pod waongego. Koro apani mago gik ma watemo jiwo jothurwa kabisa, to kata wariwore mang'eny gi jo county ma jo agriculture mantie county. Apani kaka Migori watiyo kodgi maber, Homa Bay watiyo kodgi maber, to kata mana Siaya bende nitiere riwruok kaka CBOs mang'eny ma be pod waluorore godo mondo watem mana wach mar jiwo jopur kar keyo mondo kar tiye puodho mondo wake maber, to gi kaka warito cham sama wasekeyo mondo wayud nweng'o maber. Koro apani mano puonj ma watemo kabisa thuche wakono mondo watem wakony jopur gi paro to gi rieko ma miyo pur nyalo konyo jothurwa. Koro apani mago gik ma wasebet ka watimo, to kata mana program wa mar Ramogi kae mar pith gi pur wasebet ka wawuoye mang'eny kabisa mondo wakonyre. Erokamano. Erokamano Daktari Kassim Owino. Adaka wach mogik bende kowuok e studio ma Kisumu era jalonyo weche mag pur ma bende nitiere kar kanyo, mano Roy Odawa. Roy, kao thuolo ni lose gi jopur masani koro keyo, madhi chako keyo, wach mari mogik kuom